en chieng' tich abich tarik 12 dwe mar 9 higa 2025. En odiochieng' mar 255 e higani kono ndalo 110 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2011 fududu ma Kogas nomuoche kar dak mongowore ma Sinai kendo nonego ji 95 e mach manowang'o ute gi mwandu mathoth bende. Jomoko moingo 100 bende nonyore mokalo. Be ing'eyo ni nyathi ma pok onyuol chako ga bedo gi fingerprints ka en gi jumbe 8 e ich? Ma en kaluwore gi mbui mar Fanny2.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano nyakora mga juang saa 2 gi dakika 7 yawa kauno Friday ni weche dhi masipidi kabisa. Aneno kanyo ka technician maro pod ng'isa ni pod gitemo gajo weche ka kendo wabro bede yamo yo mowinjore kokalo kuom jowa mabende osebiro kalo kokalo kuom Facebook live, YouTube view sasa kod Citizen Digital app kanyakla kod www.ramogifm.co.ke. Ainya video stream kende sani kore na mana dual kende ema inyalo winjo. Oyaore Pauline. Oyaore. Wach mandalo. Adhiwa very good. Karibu Ramogi FM kar chuny jaluo. Thank you. Nyasaye oriti maber. Orita. Wach ma Mombasa. Mombasa ber sani at least okay wan wang'iyogo. Koro jo modhi to wacho ni liet wan to waseng'iyogo. Koro biro winter but Mombasa dhi maber. Tie jok ma oro mos and da mos nyikwe Ramogi man Mombasa gi man dala. Mama na ingen nyaka nene Nam Lolwe, she's a die-hard follower. Okay. Today. Yeah. Irukamano. Yeah, so one maber nyasori to. Irukamana enya. Jo Mombasa kanyo ngeni en Kisumu machielo. Ntie kamoro na wadhine Bangla. Bangla. Bangla na Bangla Likoni nitie Mkomani Nyali. Mago otingo joluo mang'eny. Okay. Kata Magongo yudo ka joluo ng'eny. Yudo jok manochako dak higni manene. So kidhi Bangla to en bedrock. Gin gi chike gi. To kanyo en kar joluo mutedra ahinya. So again one of the places in fact gine swing vote ma Jomvu constituency. Ang'e msi murumu siep na iluongo ni Ibrahim Oyugi. Ibrahim ja airport ward. Mano Sabo chopo siasa to aja jaluo. Kachiri kuchanga kanyo wan gi Bernard Ochieng. Wan Bernard Ogutu. Bernard Ogutu Ochieng. Yes. Ja Nyakach. Then wan gi Madialo. Madialo nitie Mikindani. Okay. But koro we are hoping ni kanya se hotele to amed jomoko nikech wafonyo ni nitie mesa moko madhano nibetie kigoyo kipogo lemu to wano kwa bede mesa nikech waonge mbunge kata chia. To most of the decisions mitimo politically Mombasa involve wabunge. Koro we are not represented at all. Yudoka such campaign to be all okay. Yes. And joluo gin ga swing vote. But koro kochopo kama koro ipoge osenegrao. Koro ni rituru matin. Rituru ngojeni. Koro ntiega tam iluongo ni ndugu zanguni. My brothers. But my brothers rumo kusama koro ipogo lemo. Koro watu wangia nito. How can we repackage ourselves mondo wabed gidol kechi it becomes a burden. Ne joma tin makoro yudo positions kaka wan. The positions mantie as much as it's technical bedo politicized. Makoro ngato kia ni kara kae matiyo ni it's basically on salary. Nikech kanya monyalo ringe en gi liel en jetuo en school fees en gi everything. Yudo ka the burden is too much. So we don't have any political office manyalo handle such kind of things. So how do we package ourselves and negotiate properly before the next regime or the next phase of the regime? Mano angeni unge put maru kaka joluo modak Mombasa.
gin bende gin weche ma oyalo kinde ka kinde ni space mar oganda Luo man Mombasa e siasa mar Mombasa oyiengore nade. For a long time historically, iyudo ka ne king'iyo siasa ma joluo ma Mombasa ne chopo ka sama ka ji dhi yiero ti ichako poggi. Iyudo ka ward ichungo ji 10 kata ji 15 ma joluo. Koro piem kendgi, joka ng'ato achiel piem kendgi. Exactly. Koro it is one person matiyo gi jomoko to sponsor jogi. Koro sponsor gi joma moko. Koro kineno ka teko ni dok chien to kasi ni no vyoje dhi mbele ini ma jogi dwari to medi pesa. Kori bo kasa polinde dhi mbele ini ma jogi dwari. So ultimately wapogo kuchwa to joka donja. So that has been the trend all along. Miyudo ka kochopo such campaign to jichako pogre vikundi matindo to dondi chako donja mang'eny. That is how we lost Komar Chuda ward en mar joluo. Kidhi Moroto en joluo lilo. But Chuda jiario no campaign to kik go kwano kuchgi koriu ohingo mar ng'at mano ultimately no yombo. Nikech ne gilarore nyaka dakika mogik maka no setim nomination ng'at achiel chako dhi independent. Then gichako gipogo kura. To ng'at machielo timango orire modonjo. So that has been the disease manitie. But koro sani wadok back to factory mode nikech wan go gaima ma joluo ma Mombasa. Yes. So you want to strengthen nikech mane kumo nyalo donje mokwongo kuotho ma ogayo nego beni go campaign to luongo ji nikech wan gi elite ma joluo ma gino kinegi oko. Ok giwuoth kama ji nitie. Yes. But they are very philanthropic and they are always willing to konyo joma moko. But ok ginyal donjo ka ji okere. Gidonjo mana ka ji oriwore. Then nyaka wabed gi that culture ma wanyalo kuodho gimoro to dong' e kucho. Ok niko wache to in the next phase yudo ka in mtandao ayo wacho gani pokanero social media vibrant kama bas ok ginindi ni joluo kuodho wach moro kato kapok lemo mar tieko bura to eno kacha kibarua gi tich godhiambo kore ka gibet godhiambo gibet e mtandao ma joluo dhi nyako kinyi ok ginindi eri yokro koro kinyi ni jomoko no yokre nyako kinyi. So ido ka weche monego beni ji kuodho wuok oko. Yeah, so koro we don't have that room monyalo kuodho gimoro mo ji panga mabe. But we saw unity the other day. Kane wa front a position mar Secretary General mar ODM. Nyaka joma man gi oko no biro kamora. It is the first time in 10 years manoneno ka that unity obiro. Okay. So it's something mwachako progressively nikech kidwa dhi kamoro nyaka ichagi kamoro to that unity gi mwadwaro and we have marked kone mwadwaro mondo wa pitch for. Okwanyal kawo gimoro amoro, you know, it's not realistic. But nitie just a portion kwa betgo tibedo kakoro nitie kone moromo madhano nyalo mako nikech chien kocha kane devolution chakore ne wanno kanyo ka oganda Luo ne ng'eny sana. MCAs ne ng'eny ta beriyo te to ne wanyaka gi deputy speaker ne wanyaka gi MP nyaka speaker bende ne nitie nyaka speaker ma exactly. Then keruok no chakre miyudo ka koro ka campaign ochakre kata na airport ward Nyali ka ne mar Nyali en ga mar joluo. Yes. In fact Mohamed Jicho Pevu joluo materoga maka joluo onge to embo nyap joluo materega okuthwe gi ng'ato yawo konkod nikech awiti bolo to ne dwaro gavana joluo materoga Jicho Pevu. That's why kidhi kata office tiyudo ka he supports Luos. Nikech ong'eyo mane tekone. So joluo materoga Jicho Pevu Nyali en constituency majo kata mana Jomvu ka joluo amone dwa kawo to nyalo kawo nikech there's a lot of votes ma joluo. Kata mana Likoni yudo ka kigo kompiny to jokanyana miluongo Likoni kamishi mboko ka. Yes. Ebo gitagre gigore kuro. Likoni kamishi mboko kanya king'ado kidok kocha en dholuo.
kata seche moko kitimo some community work kidonjo kind Swahili houses otiyudo ohangla ichwado ka asingo ni chieng' moro achiel wanadhi Mombasa kanyo gi studio ma wating'o cha cha wagomba gi joluo ni to un mudak e diaspora koni to weche mugin mang'eny nikech ing'e ne gidhi diere ma pod Kisumu was part of Uganda yes mar Rerucha nikech teko magin go kanidwaro koro manpower mar port koro ne gidar ka gidhi e port koro yudo ka joluo mang'eny manochako dak during that time ilo ng'ato na Abdalla Otieno kia ng'ano Rashid ng'ano so by virtue gi ng'eny kidhi actually Likoni joluo ng'eny joluo ng'eny sana so emonyiso gi ni ng'eny gino they have to work smart mondo giyud kata ka en just one elective seat mar MCA they can get it but we appreciate that there's one nominated person yes manyaluo in Likoni but joluo ng'eny kono okay wach mangio mokalo county Mombasa binade county dhi maber yes county dhi maber we had a reshuffle Okina sebedo county of Mombasa over years and nachako was public health department. I was tossed in the deep end during Corona and it was the worst experience if I may say, but it was also good. Nikechisichemuki miki apply ga teach tiwacho ni I can even work under harsh conditions without maonge supervision. So I found myself tossed one evening ulgona simu kadhi taido ko ndikna barua kadhi ka governor tumia barua mar chief officer and it was in the middle of chaos ma COVID no chakra. Mombasa was very heat nikech nentie flights manobiro to nokelo ji jogo kaka ne gindiko hotels mane gidhi no gidhi gilal koro wachako gi manyo jogi kama nitie moko yudo Malindi moko yudo kodonje gwenge molala but and then we also had a lockdown and there was a lot of rebel. We had to come up with measures, feeding programs, kundemwatimi lockdown, come up with the treatment facilities. Mondo jogo make sure ni basic rights giyudo wakelo nyaka kazi kwa vijana. We had more than 5,000 manobedi engaged at that time just to make sure things were going on. Then when the regime ended at the environment. So environment, Nadonjoka, we had more than 45 illegal dumping sites. And we had a fleet average of around 11, kodhianya to 15. Tingeni Mombasa, jichio tidoka kuchio to juketo takataka oko kanya. Toko kichoke katamana just one day do you see the difference. So we had to improve on the fleet. Keche per day, what yogi average 550,000 shillings golo takataka town Kitero Makirongi, which is 17 kilometers away. So we had to come up with a measure of end to end. Kamekawe gikamitere Kamitere became a dumping site. So how do we convert it to landfill mondo environmentally obed friendly katane jok ma kanyo. Then zone out the collection points were link waste collectors gi vijende mondo giyud kaka ginyalo yudo yuto margi and convert that waste into wealth. Ere kaka takataka nyalo bedo mwandu. Koro puonjo ji ni gini kikawo misegregate to plastic miyudo kata otas miyudo inyalo tero kama kata glasses. Nitie in fact glasses mawuok Nairobi, Kisumu tero Mombasa nitie kamirego gie mondo bedo mwandu. And then from there I was taken to tourism, trade and culture. To kuonde giteke dhi tingeni when you transit nyaka kaw time mondo ilok pachi ichak paro ni to koro kama dhie ni what am I supposed to ang'o monego be natimo. So when I went to tourism, trade and culture, it was totally a different thing for me. Nen gimo pogre sana nikech okay in my area of speciality but no nyisa ni tourism otho Nyakichire to Mombasa en kama ng'e weche mag limbe. Exactly. To uchumi mar Mombasa osir gi limbe kod port. So ere kaka inyalo gere mondo visibility chobedie. Matene nyaka chak manyo stakeholders
ichak come up with the platforms both at international and local level. Ichak new excursion sites ti package nikech ngata mondo jo Mombasa sani ungeni tie Fort Jesus, ungeni tie Mama Ngina, ungeni tie Pirates. But nitie gi kuonde mang'eny wan nyaka gile Mombasa to jikia. Yes, we have giraffes, we have rhinos, we have hippos. Wan go Mombasa. Koro magi majikia ng'eyo paro mana kidonjo to Fort Jesus, Mama Ngina, Pirates, but wan gi kuonde mang'eny wan nyaka gi mine mapuonjo ji kaka dak. Makidhi Uganda tiyudo jo miluongo ni Senga. Yes. But wan gi Maswahili magipuonjo ji kaka ji onego beni dak. Kabim safari gini aye. So we have a lot. Then koro we talk about package nitie sports tourism, nitie conference tourism, nitie mar chiemo. Koro mag chiemo ng'eny Mombasa ng'eni street food gotieno. Most of the time idoka nightlife and vibrant boingo modiechieng. Especially during Ramadan. Koro ere kaka onyalo chako package in that, and we went up, and that's why department of tourism Emmanuel host East Africa Interparliamentary Games. Yes, onyalo paro. Yeah, and it was a very big thing. Apparently the president no confirm attendance 2 days before. And we had to overhaul everything. To can't you teach got take gin presidential team. Gin jiva beji team sabish ngato team ka team nigigire gima gidwar ngani nyisi ni ket stool ni ka ngato ko biro ni stool ni okadwa ka ngato biro nyisi ni flag post ni wadwa no ngade. Your protocol. That is the time mananindo Mama Ngina ka watiyo gotieno makoni ka gino ko mianeko. To kara okanyal bedo janeko. Inyisi ni wadwaro chiemo to mo amna kama. Tinyisi go gotieno saa 4 to kigocho kanyo jogo nyisi ni mondo wakel chiemo mar president no gioro ni menu. Gimone go tedne president. Ging'eyo ginyisi ni my menu mar president to my menu ma joma moko. Okay. To it costs 1 million to adware sani. Nyaki gotieno. So then after that, when the reshuffles took not in rain in July, not a Public Service Administration, okay, which is now almost a Public Service Administration or devolution. So the department generally oversights the entire county in terms of human resource management. Une makuru ng'iyo kaka jitiyo gi kaka services chopo ne jopiny. Exactly. Maka ywak nitiere une ma une in charge. Exactly. So nyaka ichak ni kindiko omiyo kaona dwa lero gimoro ni is the moment manadhi tindo ka minwa dala jigocho ne ni awanyis nyako no ndik na ng'ato tich kata jiorona CV. But Anas Polino kandik ng'ato tich. Ochakre gi departments ndiko request kwayo ni wadwaro staff makama man gi qualifications makama namba makama. Then request no kadho office county secretary to the county public service board. Then public service board ndiko ne department mar finance. Anabedo copied in all this. Okay. The finance ni jogi okwayo jo marom kama ma qualification gi kama cost mandiko jogi en kama department ni nigi pesa no manyalo ndiko jogi ka finance o confirm ni jogo nigi pesa, then public service board timo advertisement. Okay. Koro kagi timo advertisement wan waromo koro interview shortlisting interview and all that, then ko kaugi then koro we create files in my department. Okay. Similarly promotion they go through the same process. But you don't ng'ato jadi ng'ane no ndikacha koro kaona ng'ane mondo indikna makbad ng'ane to makbad ng'ane no Victor Bebiroga ka ondika tich kata omiya tich wacha ni manya min ng'ane to ng'ano to nyisi ni makbada koro penyo na ni anto ng'ato nyaka makbada ka pono ni wacho ni the system ni ng'ato nyaka makbadi it means ng'ato ambe nyaka makbada munamba timango makbadi. But I encourage ji nikech gima lit na kadeno ka Mombasa bor ngima mar dak Mombasa be tek.
accommodation is more expensive Mombasa moingo Nairobi. Chiemo ni malo. Chiemo ni malo moingo Nairobi. A lot ok en cheap. Keche gimora mwa machamo wuok oko ma Mombasa. So ido ka dhano thagre. Ji thagre. Tido ka tije sani koro dok piny. Ok gintie kaka ne nitie chon. Ng'en chon ji ne dhi nikech port. yes. Ema ne tero ji. Tiyudo kata pesa ok wuoth Mombasa kaka wuotho Nairobi gi kun mamoko. Keche Mombasa ido ka saa 7 olor dukni ji dhi msikiti. Sapar gidhi msikiti. Bang' sapar no dukni golor. Saturday iyawo dukni kochopo saa 6 olor. Mano nyisi ni pesa ok timang'o ok wuoth ahinya. Keche kama pesa wuoth ahinya sama ji wuok e tich cha emonego beni dukni go oyawo tiyo. Koro idon kani jok modonjo ohala kata mag uso kahawa kata chiemo street food gotieno tiyudo ka ng'eny gi gin jokocha. Ema timo tije but gin gi tije man gi pesa. So iyudo ka ng'eny jowa thagre, ng'eny ji wuok ni dhi Mombasa manyo tich. To ka gichopo to tijno onge. Koro ng'ato nyisi ni an tich mora mora. Tich mora mora ka wach ni itimo degree a mechanical or whatever. To okobed advertised. To wakawi tinyalo kawi as a support staff. Or a clerical officer. Kada matin kabisa. Kendo entry point is very low. En piny sana. Tiyudo ka koro okidonje scheme of service. So ibedo frustrated keche ibom na dongo as a clerical officer or as a support staff. Kodo ka ngato timo degree tikawe as a support staff. Support staff tendeni joma luoko offices, UHO and all that. So the department watimo recruitment. So recruitment kose team, we make sure ni departments majogi dhiye otim negi induction. Otiegi nikeche kidonjo onego beni ng'eyo ni kadonjo koro kane atimo blogging kata nane e siasa koro ana civil servant. Eke chike monego beni as a career civil servant koro ing'iyo. Ere kako nego beni rwakri kibiro tich, ere kako nego beni i conduct yourself in terms of wuoyo gika kiloso gi jika nego beni tiyo seche adi, seche aboro go chakre sadi nyaka sadi. Ere kaka ki communicate idwa tudri kidhi malo immediate supervisor ni jatendi en nga. Okiwoga tidhi malo tikalo jomoko dire kaka in gi shida moro e tich. Ere kaka inyalo handle shida ni. Kidwa kwayo rusa, ere kaka ikwayo rusa ni. Ken performance appraisal, onego beniti mo performance appraisal after every year, ere kaka itime. Ken issue mar jazo leave, ere kaka jazo leave, onego beniti ijaze bang dalo mage kapok idhi dala. Kibar retich, to ere ke chike mage minyalo kaw kuomi. So mage gik monego beni I understand sami donje tich. Ma kidonjo to koro iluri gi chike mag tich. Mara riyo en what deal with disciplinary processes cases, especially resolution. Ngato koketho chik to biro a department. It's very difficult. Or tech nikeche samori ndiko ni barua ni chungu mshahara. Koro ng'eny ne doka jogo chako disciplinary process e department. Ngato poko donje tich kuom ndalo marom kaman keche e department nitie gik molungo ni departmental human resource advisory committees. Ginge weche mag promotion, weche mag ndiko, weche mag disciplinary cases, anything around human resource. So kok temo gi kanyo to gikelo malo. So iyudo ka indiko na barua ni chungu mshahara mar ng'ane as we continue with the disciplinary process. So we action wachungo, but we give them time, a specific time. The disciplinary process onego beniti eko within a specific kata this week nandiko ne departments barua makone gini they are pending disciplinary cases. Mano chakre moko no chakre 2014 pokoti. Kora nyiso gini I want call from 2014 no search ngato se ochungi. Okoyudo search ete. Kora nyiso gini I want an advisory on resolutions kata outcomes mag disciplinary process mag jogi mondo ang'e how to handle the payroll. So process go chakre kuro. Then the other thing and we also terminate wanyalo goli
a system. Based on the outcome keche everything mabiro nyaka kelna gi minutes ni magi discussion manotimo odiochieng' makama magi jok mane nitie to minute makama emano recommended mondo ng'ani ogole tich kata ng'ani mondo chung mshahara. Right of fair hearing be nitiere right of fair hearing ng'ama donjine no bene nyaka bi yes, panel exactly owach ma kolka kore exactly koro kochakre kocha kobiro kose time department mohingo department wan gi county human resource advisory committee makoro kelo chief officers te koro the case itero kucho ka joka no recommend mondo woli e tich to koro iterie CHR mark koneno ni that is a gross misconduct recommend then odhi e board then board koro wacho ni ng'ani mondo timango ogol e tich board yes ng'ama ndiko barua mar golo ng'ato tich koro board CEO board kije the board nyaka bedi kachacha be mi an opportunity for fair hearing koro ido ka ng'eny ji they don't understand this process ko ndik ni barua nikech by the time ng'ato ndiko ni barua osetimo ni verbal warning moseluongi kata muloso titamori winjo or I abscond duty okidonji completely igocho ni to msimbi boke maki so samol ondik ni barua show cause letter eni ng'ano dwa mi thuolo mondi bi explain ni gimi wacho ni en adier koso ken adier it's not punitive oken gima kumi show cause oken kumi mionga ken kum en mana mar gwele bilera na tiweche moka maluoro owach kama koro biane mondo iwacha ne makori koro kibiro mi explain kechi there's a committee oken ng'ata achiel mi explain maber ma owuok mabeto bedo resolved but in instances kechi mi nyalo mi between 7 days and 21 days to respond koki respond then a decision inyalo ng'ad ni what do we call it a decision can be made with or without your input mikeji bro kauni ndalo 21 koserumo ni chalo gi magik mowachi gina dier kuomi kori ng'ade kamano nikech no mi thuolo mondi chiw duoko to kichiwo duoko nikech ndiko ni barua to barua no nego be ni duoko ni ayudo barua ni however and koka kora en kama koro kisendiko to kori ndiko di barua ni odiochieng' makama be appear before the disciplinary committee to kacha kibiro to you can explain yourself koro kineno kapo nono ni ng'eto mong'adno okodhi mabet you also have a right to appeal so ido kama e jok timga and then it ends up in stoppage of salary katigoli e tich then waloso nyaka payroll so I'm glad to say in Mombasa in terms of salary we are up to date ukude ogosa jotich governor noketo winjro gi Kenya Commercial Bank so before the end of the month ido ka jotich ma county mag Mombasa sechulo then no inherit some deduction statutory deduction mingado gaji nente moko mag dweche auchiel the year of 2022 wapok nochul to sechulo mocho odong koro dweche ariyo mag 2022 but marks current to gain up to date ko ng'adgi titergi so we must make sure that by the new law by tarik 18 yudo kwa seloro payroll koro anything ma itimo onego be nitimo before that time so by 15th abet pintang'iyon to magi gik manobiro magi jok michulo this is the cost then andiko barua to the finance then they process the payment wan gi categories ariyo mag jotich wan gi joma nitie contract gi joma nitie PNP terms to wan gi jok ma obedo seconded gi development partners gi national government jogundil kod gi nade jo development partners as for us and na supervision king'iyo kata kaka department of health thothne ido ka wan gi jok ma development partners mokelo koro jo development partner gin payroll gi ichulo gi their organizations one we just come in when the monitoring and evaluation team from the other side biro ng'iyo ka jogi tiyoga or not if there's then the discussions wabet go in case there was an MOU winjruok moro manwandiko gi the organization on transition maka krutulo nitie to it's phased out wakaw gi mos kwa gidonje system so yudo ka some organizations no biro mo winjruok koro ka gikepo kocha gikepo gi the same scale ma ikepo go e county
ka jogi transit to giyudo ka koro gidonje system mayot. Iyudo ka jomoko to mshach gi ni malo, koro we get problems ka jogi build transition into county. Iyudo ka jomoko donjo to weyo kata they start now engaging gindiko barupe of protest ni pesa michulo gi notin. Then we have the permanent and pensionable staff ma we process their salaries gi contracted staff at the same time. Casuals nenitie, but there was a circular manegolo casuals is not allowed by law. Onego beni sani kikao to on contract basis. So kanga to bedo contracted at the end of the year onego beni gi jazo form mar renewal gibedo renewed. But renewal is based on the performance appraisal. But as a staff nitie discharge form onego beni ijazo to claim your gratuity. So this is something that people don't know. Yudo ka ngato beta nyaka chieng' moro koro chako no luwo gratuity to kata discharge form cha noko tima noko jaso. So yudo ka at the end of the year kin contracted onego beni jazo discharge form. To discharge form no kijazo koro chako go process your gratuity. Which after every financial year onego beni you are entitled to gratuity. But kitiyo less than 12 months, kaditiyo 11 months. You will not get that gratuity. Then now we have what process WIBA injuries mangato ko hinyre ka entie kar tich. Then intiere process mokale for assessment and everything, ikilono evaluation report. Then we calculate the payment monego beno yudo to our finance. Similarly ka ngato tho kata nyathine wuon gi min gi otho ken nitie pesa mo process negi mar iko onego beni chulogi. The department also timo grievance redress mechanism ma kapo nono ni in gi complain mora mora kama intiere kitiyo ere kaka onego beni channel complain ni. Okidhie mtandao nini dhigo jatendie mtandao. Okiyao lwenye tich ni koro ni idwa kelo koko ichoko jomoko koro loso kamati. Onego beni kan gi complain ere kuma tere to kaneno ni kama tere no endo nitie conflict mang'ani ema nitie an go gi shida te ng'ano manyalo dhi ire ng'ama neutral to ka gino owache kanyo to aneno ka okamor gi duoko mayudo step mane manyalo goyo kadhi malo. Koro en gimi idhigo malo nyaka chop at the county level. So the grievance redress mechanism is a policy that we are working on madwan mondo obed implemented. Then we have retirement of staff. Retirement of staff ido ka ngato CTU what you will notice 1 year notice. Then we process pension mage, and then we also kakasani wadwa organize pre-retirement training. Ka ngato poko dhia retirement tipuonje ni ere kaka onego beni transit, ere kaka iluwo gigeni mag pension. To koro kiwuok e tich you expect ni dwe ka dwe okidhi yudo mshahara. But koro ere kaka inyalo dak, koro adjust life mari mondo fit into income miyudo yuto mari. Koro kikibeni expect ni inyalo dak kaka nyichi dak kano ki pangri chon kichi onego beni at the age of 45 chako pango kaka ibo retire. So the problem wayudo ka gin ready mar retirement. Gino chal kima poyogi koro yudo ka ngato request for extension chako wuotho up and down omanyo contract which is illegal nikech chik circular no goal. Kichopo 60 years you're supposed to go home unless in disability. In ngol eminyalo ti up to 65. Koro yudo ka jino chako nitie kud mane giyudo Nairobi kuma ngato biro to loko higa baruo se wuok aso biro Nairobi kutu konye then wandiko kan wandiko manono ochung. Koro ji ochako disability koni iro ka moko biro ni kin gi disability one it up to 65 and then exempted from tax. Koro iro ka ngato yudo gimoro ana matin monyalo yudo ma to enoneno ne ma nyalo bedo defined as ngol odhi manyo certificate to kelo. But there's a reason why no watch ni at 60 I retire nikech isetiyo higni gite to teko mari be koro dok chien. Secondly, you need now onego beni koro idagi family mari.
and socialize. Nikech ok inyal tiyo for the rest of your life. Some transit yudo kowuok koro e public service to the private service. Kidhi e pinje kaka Japan, yudo ka nyaka jok moti kabisa gi volunteer the services. Kendo gichiwo gokinyi by 7 ginoko. I was shocked. Gichiwo by saa achiel metro gari ma piny no pong' du. To king'iyo jo moti opong'o. Then giwuotho kabisa. So iyudo ka gidak aming'a. But wan ing'eni ng'ato retire to dhi yawo duka. Oonge experience mar tiye duka no. Mar ohala. Koro iyudo ko hande notimo ang'o? Ondindo podho. So emondwa much pre-retirement training mondo watrain go ji mondo ng'ato bedni ong'e kaka oikre kaka kodhi e training. The other thing in performance contract. Okay. Mar staff. Koro there's a performance contract between the governor gi CCM called chief officers. Koro governor sign gi CCs sign gi chief officers. That's the performance contract. But koro chief officers sign gi directors appraisal. Koro also directors koro sign gi joga koro dhi piny nyaka piny kucho. Ma higa ka higa ng'iyo to wa perform nango to ere kuonde ma onego bed ni warido to ere kuonde ma onego bed ni wa sustain. Nwatimo maber koro ira ko nyalo maintain mondo kik odog piny. To kuonde mage monego bed ni warido mondo otim maber. That's why you put targets. And that is the form ma reward kata sanction. Okay. Or reward in terms of ng'ani otiyo maber ere kaka onyalo recognize jiwe teach ma osebedo kotiyo to ng'ani okotiyo maber to over period of time osede tem mondo onyise ni kik omed jiwre to kojiwre. Koro the sanction part biro, inyalo bedo demoted, inyalo bedo dismissed, inyalo bedo suspended, inyalo bedo redeployed. Nikech samoro yudo ka, and this is what happens, yudo ka ng'ato donjo county, and most of the counties have this problem. Ng'ato donjo to odonjo e kada moko somo. Koro awach ni en gi form 4 to nikech ng'ato mako lwete ondike kaka administrator. Okay. In ko bedo deployed e department ni, obedo deployed as a administrator. Kiyude inidhi ni e tich molure gi administration. Tokia. Koro obo thagre. Obo struggle a lot mondo otiti. Koro there's a lot of mismatch in the deployment kata recruitment process. My problem will be inherited from the national government. Yes. The county government. The county. Then there's the defunct municipal. Local authorities. Local authority. Local authority ne kepa. Tike ikaoji. Yudo ka ng'ane kio ng'ane usip ng'ane kati kawe tiketi kaje. Ingeni there was no specificity a skills ndalo cha. Ni yudo ka ng'ato ka clerk ne nyalo bedo skill no pogre. To kaka kaogi be nyalo kao ti learn tijno, ipuonjri tijno kitiyo kanyo a defunct municipal. Then gima notimre marach kane gidonjo kane wa transit into devolution, municipal no medo mshahara by 75% just before transition. So ido ka scale maja municipal oingo maja county to ingo maja national government. Koro that's why they negitamre harmonization kane obedon kanondik circular ni jo municipal defunct municipal council mondo obed harmonized gidonji into the system negidagi nikech ja group N kata M mar municipal oingo ja group Q mar county to ingo nyaka ja national government kich no migi that 75% salary increment. Mano tero mshahara gi malo sana. Miyudo ka clerk maja municipal oingo ngat mantie national government at a higher scale. So all these things we do in the department. Then we also do training. We look at training mar staff. Okay. Training can be professional building. Ma request ni apply training a college kata university kata these professional trainings ma Kenya School of Government. So initially chon ni chulo, yudo ka county ni chulo but koro pesa no dhi malo. Okay. Koro most of the time county approved na ken self-sponsored. Ma ing'eyo kaka idhi chulo. Koro kisetiyo for 3 years,
you're entitled to go for training. Koro Enric ni mari. Okay, ngato kaka jatich inyalo ndiko inyalo kwayo kendi ni wuone. Asa apply kada mana the university. Asa apply. Asa yudo nikeche nyaka idhi apply. Aso koro ki apply to attach admission letter. To nego beni tere chon nikeche itere departmental human resource advisory committee mo bedi discuss. Ochako at the facility level. Okay. So facility ko approve kata committee ya supervisor ja ko approve to biro malo mo chop nyaka county level e departmental. Ka departmental approve then koro gindi iko ne CHR mark gi county secretary. Ni ma approve ngane mondo die training. Koro county secretary ndiko ni release letter. Ningane the training for this period of time 2 years kata 3 years. Now keep the training ni extend kechisa said the training ja gigo biro no department ma public service administration to kete system kone go beni dogo tari predict to kidogo tari predict the system di chungo mshahara ni okenan okenja payroll system olose kamano system ni mandi chungo mshahara make kama kanyo sa rio gile kaprangwen ga uchiel marukinyi makawono nyakwara mogi wadidu kamatin to wadhi nyime kod mbaka marwani dare mar ng'isi ni ka en ja Kenya modak e pinje maoko to idwa oro pesa ne jo modak Kenya ka sani koro bengi migeno mar Coopbank mi yot matimo kamano wan kod yore mathoth kamuting'o Western Union, MoneyGram, TapTapSend kod mamoko mamiyo jo mantiere dala yot mar yudo pesa mano kokalo kuom bengi mar Cooperative Bank to kochuni nyaka ibed jakanyo mar Coopbank eka giyud pesa ni ketimanaka. Parane, milion 3 mag ohendni mag M-Pesa. Mano nyiso ni inyalo timo chenro mora mar M-Pesa kamora kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara. Safaricom, popote ulipo. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telacok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 07016129297. Kata 07027 42944. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto yore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Sa en ariyo gi dakika 48 marukinyi mana kana sipimo ni kacha nyakwara mugajwang eni sani koro to inyalo oro pesa ne jo man dala e yo mayot mana kokalo kuom bengi migeno mar Coopbank. Wan gi yore manyalo konyi wacho ni kacha kata sabedo kapimo ni kanyo ni en cost free nikech onge mambalang' mibiro juogi mar ko pesa no ne jo mandala. Jo mandala bende biro yudo pesa e wang' sa e seche mowinjore kendo ginyalo konyore go e timo gimoro amora. Wan kanyo kod MoneyGram, TapTapSend, Western Union kod mamoko mathoth. To kocho ni ng'ato nyaka bed gi account bengi mar Coopbank. Inyalo oro pesa bende kaka yor school fees achiel kachiel. Kadipo ni school kami ore pesa no nigi account gi Coopbank, gibiro yude e yo mayot ahinya. Kata ng'at bikopone ka en gi account Cooperative Bank bende poro nyalo yude e branch man machiegni kode, ATMs kata mana agents mag Coopbank. Kendo bro ng'isi ni pesa osechopo na maber kuwuok loka. Pokea pesa kutoka ng'ambo instantly kupitia Coopbank account au branch yoyote. Kuom mano ma en okang' maber ahinya kipimo ne jo mantiere oko ni kokoponi to ng'ise ni abro kawe mana e bengi mar Coopbank e yo mayot. Man machielo ma mokelnwa kanyo kod Cooperative Bank kokale nyaka londo mar Ramogi FM kar chunje luo. En sa 2:50 marukinyi masani.
Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka lu. En saa 2:51 mano mar okinyi masani. Wendo mara pod en Pauline Oginga, Chief Officer Public Service Administration kod Devolution e County Government ma Mombasa. Mano county number 001, county number 001. Ote thothka erokamananya Osumba Oyo from Mombasa. Chief Officer Pauline Oginga is the best hardworking with expertise in her jurisdiction of work. Apart from being the best in her work, Pauline Oginga is a symbol of our unity as the Luos living in Mombasa through her kind and generous heart of always standing with our community members during problems like school fees, hospital, bereavement, and highlighting employment opportunities. Wala monekendo wa ng'iyo kode mbele kama ber. Osumba Oyo from Mombasa wacho kama ne ote mare kaendiero kama nwadong' ahinya. Makajuma K Ayara awinjo ka jatelo wuoyo maber. Apenjo ni to awinjo ni odwaro koma nyali. Sani ochung joluo abich, ang'o ma omiyo ok onyal winjore kaka jotelo mondo miwa ng'at achiel kende. Koso nitie kaka nitie K Ayara kane Mombasa erokamano ahinya. Wuodo karachuonyo ka nitiere Jomvu bende ng'isa ka ine maka joma ber kabisa ka Uganda Luo bende nie county ma Mombasa kendo gimata gimako lemo ma opogore. To ipenja kanyo to gikonyo joluo modak Mombasa nade kokalo kuom riwruok margi. Tipenjo kanyo ni nitiere dholuo moro ma ne wacho chon ni kuenda ni harusi kurudi ni kitu ingine. Ni gini bende pod niga Mombasa koso. Erokamano ahinya. Aito machielo ka ndimo gik masomo ka kamiyo ulwendo mondo wadhi nyime kane otemo diero wach mar tiegruok ma bende department mar gino timo mar konyo kama rem nitiere kapok amiye thuolo en mana ng'isi gi saa 3:8 saa 2:52 en ni or pesa ne jou man Kenya ka kidak e piny Ingereza, idak piny Poland, in German, in Japan, in Saudi Arabia, in kata mana Rwanda, in kata Afrika mamilambo, kata mana Misri ka tido kopone jodala. Inyalo kopone gi kokalo kuom bengi mar Coop Bank. Onyalo bedo school fees, samori gedo, funde, ng'isi ni gisetiyo gi manyone, go beni gitieko to ine ma kuri dongi pesa gi, inyalo kopone gi. Onyalo bedo kata mana arambe moro midwa ni yore lweti moro ji owinja nani to loka midakeno to ichami nade. To nyalo bedo maber ahinya. Inyalo kone gi dola kokalo kuom bengi mar Coop e yo mayot mokalo. Parni en cost free kendo en reliable. Kinde ka kinde ti mana kod Coop Bank nikech gibiro kod rieko mar konyi ko pesa pacho e yo mayot mokalo. Friday kawuono 12 dwe mar 9 higani mar 2025 wan kanyo kod MoneyGram, tap send, Western Union kod mamoko mathoth mana kokalo kuom Cooperative Bank. We are you. Nidhi nyime kod temo diero achiel kuom gik ma otimo mar tiegruok ma bende en gima duong' ndi nikech kuonde ma ji tiege wach mar capacity building tiegruok en gima ocho nikech lwasi matich dongore pile ka pile, gik manyien biro pile ka pile. Iwacho kanyo ni ng'ato chon ne ukaw ting' ne jotich, sani koro ng'ato kaw garambe kende no wuon. Okaw garambe kendo no wuon. Dakulose winjro gi Higher Education Loans Board. King'iyo sekta mar thieth, nitiere agulu moro ma nitiere gama ne deo jowa ma nitiere sekta mar thieth magidhi godo sikul. Iyudo kaka daktache, national government oketo negi agulu moro ma inyalo migigo pesa ma gidhi go training, and that's what we say ni it's the serikal and too biased. Iyudo kaka daktache ka promotion owuok gini miketo gi mbele. Kimedo mshahara gini miketo gi mbele. Skill mar gini in fact doctors ma Kenya chulo pesa mang'eny moingo kata daktache e piny masani. We have a problem kechinti daktache mane dhi training Alexandria University Misri to gigo kibarua kurubi sani koro joko sechako go kodi koko nikech giwacho ni ichulo gi pesa mang'eny, gidhi kucho to giketho ohala makuro. Koro kata sani approvals mitimo madhi Alexandria odok piny.
but gimawacho viojeni tiegruok en hero mari. Inyalo donjo as a clerk to nitie steps migoyo ieli midhi to nitie maximum makisechope to certificate kata kidhi mitimo mna computer kata itimo driving mikelo that certificate yudo kiwuok e category no idhi e category machielo. But yudo ka ng'ato dwano sudi to kachiche osechopo maximum. Awach ni donjo kaka driver idho malo michopo tung' mogik kabisa job group ma maximum in that category. To kitimo gimora mora apart from driving ng'eny awach ni jo Mombasa mok jo bara kech Mombasa ng'in wan ka wa bara ging'eyo korido ka ng'ato kosetimo driving to ringo rire to timo kata na computer packages to kokelo ngin mano gole category manen teacher ochako machielo en tigi manyien momedo rieko moro manyien momedo exactly. Koro chako idho nente kijana moro ma Mgiriama no en driver to chieng'oro no natimo negi some training for 2 days drivers kana public health makone gini we bet kamibete na ni driver ondiki driver chido bedo driver nyaka chieng inyalo wuok kanyo mibed ng'at moro machielo. Kijana no dhi school motimo certificate procurement kano tieko mokelo nagole e driving modonye procurement. Kor drivers ko buok ni karawan bendo nyalo anyiso ni ok no kunyal bedo ji kanye mi chako go nikech nitie jomoko miyudo kotimo en driver gi license tichonge but en gi degree ne moro kamoro kata diploma kata certificate ne moro kamoro. Koro driving ni kuwuok kolandi dongo bo apply gi driving gi license necha odonjo go system. Koro samoro kaka sani wasebedo gi some internal advertisements mwagolo internal matiende ni already tie system to nafas moro kuruo kuri golo certificate ni moro manintiere gocha ni an gi gini tido ki iwuok kama nintiere cha tido kama chielo. So mae magima jikia ng'ato wacho ni an no timna promotion mogik chon to kanyal sudo en nikech isechopo tung kabisa e category manintiere gono. Koro nitie kata na certificate mono nyalo dhi mitim kando matin miduogi med kidhi mitime mikele ema mi awacho ni kata na joma tindo ni kapono ni wuok e tich tidhi nindo e ot godhiambo weekend be in gi luxury mar bayo kata timo gige ni then ilal nikech nitie age moro ma in productive mai tech minyalo kawo time mar somo an kama ntiere ni wiyo poda somo kata nbe poda somo exactly. Tido ka jomoko onge nafas mar somo gi onge time ido ka ng'ato kochopo godhiambo idhi dho nam ok rach onego beni dhi kigolo stress makimana kan mi aparo odichieng' manyoro nyandi kora e program moro Open University of Kenya online okawo dweche okawo jumbe 12 exactly. Koro ido ka kokisom to matene ni bodong kama intiere chande to nitie seche moko ma pod kichako tich ma pod ionge garama mang'eny ionge ting' mapek inyalo keto pesa ni moro matin bathe timedrigo to sami medrino tido ka thuolo ma demo mimedo somo demo mi iyaro na thuolo mari mar tiyo kuonde mang'eny nikech bedo kata nitie county okunyiso ni akitie county mirita e county ido ka thuolo moko yawre nitie jomo e county Dr. ilongo ni neni CC Machakos sani en KEMSA manga gi jog mano chako Machakos wan gi jok mane UN wan gi jok mane UAU wan gi jok mane WHO Switzerland magine kama Congo ka in very lucrative positions mano chako at county level. Ero kamano Kamilu kurio kitwoe mane wach manitiere to somo oktow somo no medo mi bedo gi paro moyarore kendo medo thuolo mar yudo konyruok mbele kanyo. Sade kwa weche manyien bang' wana dhi nyime kon mbaka mar okinyi ma kawuono kod Podino Ginga daher mar ng'isi ne jowa ma odak oko mar Kenya podi nyalo kopo ne jodala e yo mayot sani mokino kanyo kod bengi mar cooperative kumano pile ka pile en mana medo paro ni en cost free kendo en reliable kendo en convenient yo mayot ma bende ber kodi miyudo pesa ka oorni kata ka en pesa midwaro chulo godo school fees to kocho ni nyaka ibed gi account e bengi mar Coop nikech Coop Bank sani koro miyo piny olokore gweng' e yore mag kowo pesa kod yudo pesa
Kumano wan kanyo kod MoneyGram, wan kanyo kod Western Union, World Remit, wan kanyo kod Tap Send e kin mamoko mathoth. Kumano pile ka pile ti mana kod Cobank. En sa adek mar okinyi wayudo weche manyien ka gin mago mautuche kod gwenge kod Vincent Otieno. Matuche kod gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakoro Mogajwang kendo machiegni. Okinde ma pachoka okinyi makawuono dhi bago ng'anyo mamuol nyake Vigilance House kolore gi nek mar achiel kuomgi Kialo Mbobu. Riwruok makelo kanyakla okinde Thurka kata The Law Society of Kenya nyo olando ni jokanyo mage koro biro chokore e doho ma Milimani motelo ne bago ng'anyo mamuol ka koro gibiro luwo apaya ma Kenyatta Avenue ka gidhi nyaka Vigilance House kama koro gidhi chwale ng'ur margi ne ogai mar obila ma pachoka Douglas Kanja. Kaunti ma Siaya yango ni tuo mar Mpox osemolo e gwenge makono, wacho bende koro chuno mondo mi apisa mag thieth e gwenge makono ka okang' mapiyo kaka nyalore. Kendo sirikal mamalo bende nyiso jopiny mawuok e kaunti ma Siaya mondo mi koro bed akicha kolure kod muoch mar tuono e gwengego. Tuono ne ofweny chieng' tich adek mar jumani od thieth ma Matibabu man Ukwala Division e sub-county ma Ugenya e kaunti ma Siaya. Jal manoyud kod tuono wuok e sub-county ma Ugunja, kabende lipot yango ni yande ne owuok e kaunti ma Busia. Kagie sani to koro kete kar kende kendo oyudo chenro mag thieth. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo gi ler mathoth e wachni. Jatuo achiel makendo ema en mokwongo yudo gi tuo mar Mpox e kaunti ma Siaya kae noyudi e kar od thieth ma Matibabu yo Ukwala, tok kanyo cha nodhi manyo thieth kuno ka mokwongo nodhi manyo thieth yo Busia. Mae wach manomiyo migawo mar thieth e kaunti ma Siaya okawo okang' mapiyo mar neno ni okete thenge ka kuom hawi maber, to tend kar od thieth ma Matibabu kuno wacho ni odhi maber. Kama e gima piny owacho kokalo Office Assistant County Commissioner ma Ukwala Anno Jwando yango. Kawuono nitiere case mobedo reported from Matibabu Foundation Hospital. Manitiere jatuo manodhi yudo thieth kanyo, to seche mitimone pim to yud ka en gi Mpox. Koro gisani entiere e ward miluongo ni isolation, okete kar kende kapod oyudo thieth. An gimonyisa ni en patient ma oya Busia kobiro yudo thieth Matibabu kae, age between 30 and 40. Kuom mano nyadendi Anno Jwando okwayo jopiny mondo obed akicha mondo geng' landruok mar tuo no. Koro ne jo mantiere around within Ugenya and the entire Siaya and gi kuonde mamoko bende, ji okaw precautions, ji obed motang', wawe